Nyako Ramogi ajwang'ero kama na inyako miero TV mar Ramogi eneno twak marwa mar ariyo kinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo. Mbaka modogoyo nyako Ramogi ajwang'o kinyi makawuono tudore kod kaka duond bura mano mar UDA kachiel kod mano mar ODM. Nyaka sani koro sewuok oko ka giringo kata giwuotho e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae ka gimanyo jokanyo mag gi manyien. Gino mabende idendo kanyo kod dho ngere ni recruitment drive. Manyaka sani koro jo ODM osebedo katimo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. UDA bende mana kaka ng'isi e chal mar fwambo odiochieng' makawuono gibiro bedo e kar chung' od bura magema mano e kaunti ma Siaya ka gimanyo jogo manyien manyalo bedo kod gombo mar riwore kod duond bura mar UDA. Duond bura mar ODM bende waseneno e jumani duto gisebedo e gwengego mag imbo mar Kenya ka gimanyo jokanyo manyien. Ka bende chenro margi mar manyo jokanyo manyien mano mag ODM nochakore kanyo tarik 11 mano dwe mar 11 higa mokalo. Kendo kaluwore kod ogai mar ODM chenro makamano gigeto mar timo nyaka e giko mano mar dwe mar 4 mar higani. Ma bende ponono giwacho ni gibiro yudo ka gisewuothe kor gwenge mopogore opogore pachoka. Ponono e counties duto 47 ma pacho kae ka gimanyo jogo manyalo riwore kod duond bura mar ODM. To ken duond bura mar ODM kende, UDA bende waseneno kowuok oko mano mar manyo jokanyo mag gi manyien. Gisebedo ka giwuothe kor gwenge mopogore opogore kaunti ma Migori, kaunti ma Siaya. Kata kamano e kinde ma magi duto timore seyo bende nitiere. Jo ODM osebedo ka seyo UDA ni UDA koro temo soko tiengi e kuonde mi jathoro wachi ni ODM nitiere kod mbi. Kata kamano wang'eyo ni piny Kenya nyaka sani en piny mwantiere kod ratiro kendo en piny mwantiere kod demokrasia kendo oyiene ng'ata ng'ata mar donjo e duond bura mohero. To duond bura ka duond bura bende oyienegi mar bedo kod apisi kamora mora magintiere e pacho kae. Mane mbaka mwadwa goyo kinyi makawuono antiere kod welo adek ma bende wabro bedo kwa goyo godo twak makama. Gino maber ahinya en ni welo mantiere godo kawuono wantiere kod wendo ma en ja UDA kachiel kod jo ODM matiende ni watemo balance twak e yo makare maonge nindo nyabathe achiel. Okinyi makawuono achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod Charles Owino. Charles Owino en coordinator mano mar duond bura mar UDA e kaunti ma Siaya. Machiegna hina Charles Owino chiwo nado kinyi makawuono. Achiwo maber kendo tegno. Aneno kitegno maber. Kabisa. Happy New Year. Ng'eni mae mokwongo mibiro e Ramogi TV mane higani mar 2024. Erokamano. Happy New Year too. Ai. Nyako Ramogi ajwang' mane wendo mabende antiere godo e studio marwa achiel kachiel e kaunti ma Nairobi kae. Wendo wa mar ariyo watudore kode. Akiana chak kod kaunti ma Kisumu kosa dhi e kaunti ma Homa Bay mondi. Kata kamani ng'isa ni giduto giseikore e yo makare. Adwana chak kod kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu antiere kod jakom ODM e kaunti ma Kisumu mano Paul Otieno. Oyawre Paul Otieno ka entiere kaunti ma Kisumu chiw nade kendo machiegni twak. Wachiw maber kendo yawre ahinya. Neno ka Nyasaye oyawonwa piny maber kendo waikore mar wuoyo kodu. Aero kama na inya Paul Otieno jakom ODM e kaunti ma Kisumu. Wendo machielo nyako Ramogi ajwang' bende tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Homa Bay en Nakiso Tuko. En bende en jakom mar ODM mano e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Nakiso kinyalo winja oyawre okinyi makawuono kata kamano pod inyisa ni pod iloso weche mag tudruok kode. En bende ango riwore kodwa e twak okinyi makawuono achiel kachiel ka entiere kaunti ma Homa Bay. Nyako Ramogi ajwang' in bende kamora mora ma ineno okinyi makawuono inyalo chwalonwa penjo paro mora mora kokalo e yore wa duto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 33600. Mbui marwa mar Facebook kaka pile biro yudo wa Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adwan wachaka kod winjo sigana mabende yando losnwa kae kod jofwambo magwa. Mabende en kotudore kod yuarruok mabende osebedo kaneno e kinda duond bura mar ODM kachiel kod mano mar UDA ka bende
jo UDA osebedo ka seyo jo ODM osebedo ka seyo UDA ni UDA sani koro temo soko tiende e gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamano giduto giwuok oko mar mondo gimanye jokanyo, kendo giwacho ni wan ok unyal thirowa, ok unyal miyo chenro marwa dok chien. Wan bende nyakwa dhi achiel kachiel, kumanyo jokanyo wan bende wamanyo jokanyo. Wawinjane monde. E kinde ma juma achiel mokalo ywaruok mar siasa osemenye kind jokanyogo mag duond mar ODM kod mano ma UDA e gwego mag Nyanza. In this country, there are regions that are UDA, and there are regions that are ODM. Nyanza is an ODM zone. In Nyanza, we will not allow anybody who tries to bring something that is not ODM. Kwa kaka jo Kenya, Otieno mondo wabed gi chama mang'eny. Koro ODM ok bi chunowa. Koro yamo mar UDA ni wadwa lande e yo mar mus, ok mar thero taj ka gik ma jo ODM keto wagoni. Osebedo siasa mar duokruok makoni kod kocha kama kuom jokanyogo mag ODM wach ni gwengo mag Nyanza en kar ODM kendo ginyayi mondo koro UDA odonjie ka jokanyogo mag UDA bende oramo ne ok nyal buogi. Uwacho ni un gi dhano 4,000 display na uru ji 4,000 ma un go Migori County go. Ku wacho na die ku dwa chamo pesa Ruto, chamuru mos. Chamuru mos to kik uwuond Ruto ni UDA nyalo donje Luoka. Migori ka en ODM. Nyanza ka onge ng'ama biro gi UDA madonje. Jokanyogo mag ODM bende oram duond mar UDA pok odonjo e gwego mag Nyanza ka giwacho ni lipode ma igolo kod kuom jokanyo mag UDA ni huma gimedore en miriambo. Onge kata odiochieng' achiel ma use report ni jo ODM interfere kodu. Nikech wang'eyo ni onge kumudhiye, be onge kuma untie. Ubede gama notende, tu ubedo umadho chae kendu, kuse madho tu uwuok nutimo recruitment. Neno kata ko ya office e Migori ka. Office mane mo yao e Migori County ka. Onge. Owe wuondo president ka gidhi kweche to gidhi kweche. Wach ma osegol kod kuom jokanyogo mag ODM ni gwego mag Nyanza ok ginyal yie mondo UDA odonjie. Koro osekelo paro mopogore opogore. We openly accuse our brothers from Central Nyanza of continuing to pursue selfish and primitive politics that has no place in our community today. The unity of the Luo community cannot be built on intimidation and harassment on one hand and an intimidated hero worship on the other hand. Jokanyo mar South Nyanza Youth Professional Lobby Group oseyo ODM kuom karore e gwego mag Nyanza ka gwane chike ma pacho kae ochiwo thuolo mondo mbuti mathoth obedie. Kenya is a multi-party democratic state and all political parties legally registered to operate in Kenya are welcome in South Nyanza to recruit members, field candidates in local seats and to mobilize for power. The ODM party has chosen to balkanize and attempt to ring-fence Luo Nyanza as a region meant for a particular political party. Jokanyogo mag ODM osebedo ka bende seyo piny owacho kuom tiyo kod obila e sando moko kuomgi maseyo piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Haya, mano dipot mabende no olosnwa kanyo kod jafombo marwa mano Joma. Token mano kende bende nitiere mamoko mabro bedo kwa winjo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Nitiere mago joma luongore kanyo ni Luo Young Professionals, gin bende yande gi kwedo okang' mabende giwacho ni duond bura mar ODM osebedo ka monjo godo mano apise mag UDA ahinya to mago mayudore e gwenge mag Luo Nyanza. Kata kamano wabo winjo kaka giuloso bang'e. We wachak tok mar okinyi makawuono. Kwa chako kodi Charles Owino. Bende nadiere winjo kanyo ka senator e county ma Migori. Owacho kanyo ni Nyanza en zone mar ODM. Be nadiera. To UDA temo soko tiende kanyo. Yes, Nyanza osebedo kain zone mar ODM for quite some time. Nyaka ODM ne bed in place after gine marwa competition marwa mar yes and no over the constitution. So ODM came into place and Nyanza osebedo region mar ODM because most of the elected leaders osebedo
jo ODM, save for Kisumu West, Kamano Lagaluoch Woke, which had been Ford Kenya for the last 2 terms, save for now, and then Ugenya, where we have had MDG in the past few years, but dominantly Nyanza has been an ODM zone. So that's a fact. But one Kakajo Nyanza, you are aware ni Kiswahili wacho tunajuvinia ni one very proud ni jowa notiyo matek kakelo gimilongo ni multi-party democracy kani igolo KANU. Wach ndalo mane wan gi KANU cha, president ne nyalo decide, anyalo paro 1988 kano tim kura mar mlolongo. Thurwa ne wan gi ng'amilongo ni JB Omondi, Gondieko Luoch. And ne wa witness, for example, na ne polling station Mambira Primary School. Inwango ka line mar JB Omondi ne bor maloyo mar Ondieko Luoch. To kada kani idhi Kisumu rural, kama ne ouko gi Owino nitiere, inwango ka line mar Owino noloyo mar ouko. Lakini sama koro ni ilando mbulu, nwach ing'e ni mlolongo cha ka line osedhi to osedhi, onge giminyalo confirm. Jibe no kaw kata videos those days. So inwango ka Ondieko Luoch oyombo JB, nwach mane gimane KANU dwaro. To ouko bendo oyombo Owino, nwach mane KANU dwaro. Koro ji no fight mondo wabed gi multi-party democracy, mondo wabed ni jopiny nyalo yiero jatelo magihero. Mago are some of the basis ma omiyo nino kane ji gore ahinya. Nwach kata mana sa yiero ninwango ni gik mang'eny mane timore kata 1979 ne wan gi challenges, ne wan gi challenge game ndalo mane Ambala noyombo Okero, and then Ondiek noyombo Guto, and they were ministers. But ninwango kane gibedo forced mondo gi come back, save for Okero. Mano wacho ni, I don't know whether that is true, but it's a common saying. Nokero no wacho ni no Guto ni Woodlando jomofuo oseyiero jomofuo wetegi chak wuoth wadhi, ano kana chak na duoge timni. Ma Ogutu mano insist left us early. Okero I think he's still there and doing his thing. So gimiluongo ni multi-party ni en gima has a background, has a purpose. Joluo gin very proud about multi-party democracy. To kata mana devolution bende one proud ni Jakom Raila Amolo Odinga no play a very big role mondo wabed gi devolution. Koro gimwang'iyo as a community ni to wase fight for these things. Ere kakwa implement gi. Is there implementation? To implementation ni berne nango. For example, ibro nwango ni in a dictatorship or dominance mar one political party, problem mabeti en ng'ama hinyore en japiny. For example, sani nyocha wayudo devolution. Inwango ka devolution mane wayudo ni king'iyo gwengewa, tibo nwango ni Luo Nyanza pok devolution okonya ahinya. King'iyo kata mana higni 10 mokalo kata masani timre sani, ibo nwango ni Luo Nyanza pok devolution okonya ahinya. Tang' momiyo devolution ok nya konyo joluo Nyanza ahinya, nwach en adieri ni thurwa kiseyudo ticket mar ODM to mano automatic isekalo. Omiyo ka in governor kawuono to gimitimo fight for ticket. Ise pako Jakom to isebedo gi giri moro ing'e kaka itime, nwach king'iyo kata na last elections mawa ibo nwango nu wan ema MPs wa te noduogo except Mbadi mane no wacho ni dhi e governor koro wechu, and jagem manochung Kisumu mane wacho ni gi social issues gi family maduong' no. Mago kende joma nodong'. To kata nominations naneno kotim mana nomination kaka koro siayawa nomination notim mana I think you're fine Alego notim a bit game and maybe a bit of Ugenya because of the stress manente Ugenya, but most of the counties, most of the constituencies no yudo direct tickets. Kata mana governors no yudo direct tickets. Koro inwango ni in that process okochuno governor mondo tine jopiny kata member of parliament. Ko nyalo support Jakom, mo wer Jakom, ma whatever it is, then ong'eyo maber no bro yudo ticket. To kose yudo ticket,
to obro dhi mbele. Koro kata kokitine japiny, but kakoro awanyala allow multi-party democracy thurwa, to wa create competition. We wawinja ne Paul Otieno ka intere county ma Kisumu. Paul Otieno jakom ODM e county ma Kisumu. Nyaka sani wang'eyo ni ODM bende dhi mbele kod manyo jokanyo e counties mopogore opogore. Kata kamano duond bura mar ODM osebedo ka goyo korgi, giwacho ni a Nyanza ka to en mana marwa wan kaka jo Nyanza. Giwacho ni UDA onge thuolo moramora e counties magwa mayudore alwora mag Luo Nyanza. Ang'o mamiyo magitimore? To ang'eya na diera nitiere gino miluongo ni multipartyism e pachoka machiwo thuolo ne ng'ata odonje e duond bura modwaro, to duond bura bende oyienegi bedo kod apisi e gweng' moramora magidwaro e pachoka e. Paul. Awinji maber kidedwa wacho ni demokrasi e ODM e gimokwongo mwang'eyo mwadwaro ni jopiny te feel the effect mar demokrasi, kende party wa ODM mane gimo wa preach. Wach miwacho ni wan ok wadwa demokrasi kata ni ok wallow parties moko mondo donj ka, en mana jopiny ema ochung' gi party gi, nikech party gi ni endi emosegologi e yore mang'eny, kendo kama gisechope en mana nikech wach party. To wang'eyo ni nitiere jok moko hero riwruok marwa kaka oganda ma Nyanza mondo mi gikaw gibed ni gidictate gik moko te. To wadwa wacho ni e bwo ODM gik moselosore e Kenya ka mabeyo duto kaka devolution makoro konyo counties te nokel mana gi ODM kokalo kuom jatendwa jakom Raila Amolo Odinga. Kiwacho ni wan watamore ni jomoko ok bi, wan ok watamre, ena ni jogo ema onge agenda maginyalo wacho ne jowa, nikech sama gintiere magibet kuro gidwaro mana mag igi. To wan kaka ODM wadwaro ber ne ji duto mane ODM kende Kenya mzima mondo giyud equal treatment, giyud respect kaka jopiny ma Kenya mane e Kenya ka, to jomoko to dwaro mana mag igi. Mano kende gima wawacho. Kendo wawacho ne jowa biro gisebiro mana kaka ne giwacho, giwuotho kuonde mang'eny e counties, to gima watemo wacho ni maendi to ODM zone, nikech ji mang'eny ong'e ni ODM ni kende ema nyalo konyogi, kendo ODM ema ng'iyo silaha margi. Mano kende mwawacho. Maendi ok en gima kawuono kende. Parties osebetie, ne nitie KANU, ne nitie Jubilee, ne nitie UDA bende koro ero biro. Gin wadwa ni gibi gikelnwa policy margi maber, ok wadwa ni ginyiewowa gi pesa. Omiyo kata gibiro kuonde ma gidonjego gitema to gima nyalo timore jogo dhi kuro gi igi ni kawo mana pesa, to membership to pod odong' adong'a e ODM. Mane gima wadwa nyisogi. Charles Mwange studio ka bende biro bedo ka ng'isowa kamane na dier kose oyo, ponono ni en mana chenro magitimo mar mondo mi gibeda kod jokanyo mathoth. Kata kamano inyisa ni Nakiso Tuko jakom ODM mane kar chung' od bura ma Suba North e county ma Homa Bay nyaka sani koro seriwore kodwa. Oyawore Nakiso ka ntiere county ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono ichiew nade, to in bende inyalo mana nyiswa ni bende chuna ni ka in ja ODM ema ponono inyalo yombo e gwenge mag Luo Nyanza inya ka in ja siasa. Kalno ni nyaka sani nitiere kata jago ma bende yande okwedo ni ka UDA ande wacho ni gintiere kod mbi e gwenge go mag Nyanza, nowuok oko kwedo ni UDA podi onge kod mbi e gwenge mag Nyanza. Nakiso
akia kiwinje yo makare kata kamano nyisa ni tudruok pok obedo kanyo yo makare ng'e gik molos kod lwet dhano jabedo kod ng'ikruok matindo tindo kata kamano wabro bedo kwadok ire e kinde mwaboloso tudruok. Charles, iwinjo kanyo kaka Paul Oloso ka entiere kaunti ma Kisumu. Jomoko ponono owacho ni ODM kende manyalo kelo resruok ne joluo ahinya te gwengo mag Nyanza. Gisani koro gisechako manyo jokanyo manyien. Ponono mane gino magitiyo godo mar lombo jopiny okwed duond buche mamoko koso. Awinjo gik ma mzee owacho ok owuoyo marach ahinya, but age mare ok oyiene mondo obed jamiriambo. Age mare nyaka en age ma respectful, niwach use play even some tapes moneno kaka ji wuoyo, jo ODM wuoyo ni ok gidwar ODM e Luo Nyanza, ok gidwar UDA e Luo Nyanza. Ose follow gik mosetimore. Gavana mara Masiaya nyocho wacho ni ja UDA ok nyal wuoyo kama entiere. Kendo nyocho wacho ni jo UDA ibro rodhi. Magi are facts. Ok gin gik ma ng'ato keto. Agoyo mos. Bas. Governor Gladys Wanga be nyocho wacho ka gin Homa Bay ni jo UDA ibro rodhi. To magi gin fallacy, gin joma tugo gi wi jopiny. Nwach kata mana gavana mara Orengo, nyocha wan kode Siaya ka president obiro, kendo luongo president ni Mutukufu Rais. So, en gima open, ma ji neno ni kara japiny ema watugo gi wiye. Nyocha gavana mara odhi India gi president William Ruto. And mane jatend UDA mowacho nok nyal wuoyo mbele ne to bet piny India to ng'ano jalno wuoyo ka gimanyo development. Wadwaro ni mondo giti together. Wan gi two levels of government, national government and county government. Governor Gladys Wanga mosiepna aneno kowuotho i ofise mag UDA kendo gore sime nyaka kata mana gi president. Jopiny emo wuondo, but ogore sime. Matinde ni gima giwacho pono ne galamoro ne jopiny opogore kod gino magitimo. Giseng'eyo psychology mar japiny. Ni japiny en ng'ama itiyogo to idho ngas. Kori chiemo tiloso giki, tiloso familia mari, to japiny to nyalo bet kama entiere no. Kata mana king'iyo piche, ineno ka Governor Gladys tiyo matek. Akanyal wacho ni Gladys perform poorly so far. Otemo kabisa. But miriambo mar wacho ni ja UDA kagi kone ibro timnadi, ibro rodh. Magi poda answer kalure gi gima mzee Paul no wacho ni gino gitamo ng'ato. Kati neno ka Governor Gladys gini pod romo gi ministers. Nwach gidwaro development. Nwach ok ginyal tiyo kendgi. Nwach UDA ruling party. Nyaka giti gi UDA as a ruling party. To mzee wacho ni wakelo devolution, wakelo multi-party. Koro gimoripo wa fight for, kaka jo Nyanza, any implementation stage marwa en mane. Some wakelo multi-party, some wakelo devolution, ere kaka wanyalo implement. Omiyo wawacho ni ya, jo ODM, awinjo kagi wacho ni jo UDA onge Nyanza, nito kendo jo madhi manyo mana igi. Ani nyocha constituency mara, president no biro. Maka president obiro to MP mara oketo pesa, David Ochieng. Wagero Urenga level 4. Nen level 3. To e level 3 no kanyo president omedo wa pesa. 100 million mondo wakete obed level 4 hospital. And two ama president no, jo UDA mane sirkal, Minister Marwa, Eliud Owalo, PS Marwa, Omolo, gi jomoko, emo organize that tour mar president, mondo president obiro team development programs thurwa. President ochako biro, watimo Kabonyo Kanyagwal project mar hatching of fish. Ing'eyo maber ni Lake Victoria, kuonde ma rech hatchie, dho wedhe obedo interfered with. Koro it means ni nyaka wa hatch fish artificially to wa stock the lake and other places. Mano development ma president obiro okelo, ok en ing'ato.
kidhi kata mana Suba kata mana Mfangano mapok oneno lam nyaka nene. The government keto pesa mar timo ring road ma Mfangano, ring road ma Suba. Koro wawacho niya, the ruling party en UDA, president en William Ruto. Kendo be waseneno gik mosetimre in the past. Ne wapingo KANU, bang'e ne wajoin KANU, kendo wabedo nyaka secretary general mar KANU. Ne wapingo Kibaki, kendo bang'e ne wachako wabedo gi Kibaki e government mar bar wa bar, mwatiyo together. Ne wapingo Uhuru, kendo bang'e wachako wakelo Uhuru Kisumu, mwapako Uhuru kabisa. Asenyiso ji chiemo nyocha nyiso jo game over the weekend. Ni kata jakom be biro mane UDA, either biro directly or indirectly, because nicha wabedo kata gi bipartisan talks ma wandai gini ne nitiere. Purpose mar bipartisan talk ne enango. Niwach nyaka wawuo gi sirkal, nyaka wati gi sirkal. Ka wang wabedo gi office mar leader of opposition, nitie meaning mar that office, mano en part of the working. But jotelo gi romo, kata mana jakom, owuoyo gi Ruto, gi romo, gi ng'e gik ma gitimo. Lakini wan joma kawaida to inyisowa ni it is a sin. And I can tell you, kapoko chopo 2027, ibo nwango ka maybe joluo through kata mana jakom no bro bedo ni pemo kendo giketo ne Ruto red carpet. So an gima temo wacho en ni wa embrace democracy. Ka dieri UDA onge gi effect Luo Nyanza and onge joma wa register Luo Nyanza, then jo ODM obed comfortable. Ni wach wan tumbokrats. Giwa wadhi gi iwa, wachiem, to gin gibi gi yombi. But kidwaro dhowa kwa birego. What does it mean? It means ni we are already infiltrating. To kwadwa uoya for the sake of it. Wan wadwaro nan mondo embrace democracy. Ni wach gima wacho en niya, ruling party ema nigi tools of violence to stop or escalate violence. Just a minute. Ema nigi tools of violence. Kakori threaten ruling party. Does it mean ni create a platform? Idwaro ni mondo wan emo mondo wagoi, mondo inwang'a wei to wacho ni UDA goi. Wan wasekalo that level. Wariek mwake. Ok wabimiyo ODM opportunity to ketho nying sirkal nwagoyogi. Lakini chieng' man gi chak lweny kodwa, to they should be ready. No bed lweny magine man gi wuogie gi rach, wan ok wanya wuoke gi rach. But we are prepared. Kendo wadwaro ni mondo watim democracy. We mondo wabi ka en failing, we mondo wafail. Un continue uru. But jopinye makoro wamua, yes, niwe wache lwet jopinye. Yes, watemo wacho ni wabeda joma gentle. Kata kwaro meliel, jo UDA wach siaragi, jo ODM wach margi, wagombaka, wamadh chai, kaka pile, kakwaromo. An karomo gi governor mara wawuoyo, karomo gi Gladys wawuoyo, kwaromo go Chilo wawuoyo, kwaromo gi professor. Anitie gimo masenyiso joluo. Joluo siko mana ni Professor Nyong'o orengo gini notemo post Raila, they came back. Ok they came back, they became more intelligent. They realized joluo ok dwar development. Joluo dwaro psychophancy. So gibiro gijoin joluo. Koro giyudo positions, giseyudo minister, sani koro gin gi governor, to gichiemo to giloso families. We wawinja nena kiso tuko jakoma ODM kar chung'od bura ma Suba North, inyisa ni nyaka sani waseloso weche mag tudruok kode okinyi makawuono yawre. Na kiso tuko ka intere county ma Homa Bay okinyi makawuono chiu nade kendo machiegni e TWAK marwa. Jo ODM osebedo ka seyo UDA ni soko tiengi e kor gwenge mopogore pacho kae. Bende na diera ni kuma ODM ema nitiere kod mbi. Duond bura mora okonego bed ni nyono kuro. To ang'o momiyo waneno kama gitimore? Nikech kata kapok ne wachako TWAK ne wawinjo kaka moko kuom jotelo no loso kanyo ka giwacho ni a Nyanza to en mana mar ODM, ok wayiene ng'ata mar mondo mi odonje na kiso. Oyawre ahinya. Akaw thuolo ni ber mar moso jokanyanam kwa Ramogi duto, mana kaka osewachno anar kiso tuko, ODM chairman, Suba North constituency, Homa Bay County. Adiera makende en ni Nyanza mangima ODM man gimbi kenden giteko kech kalore wang'iyo kata yiero mancho timore 2022 wajumbe manoyier eluo ka MP genene MCS governors
senators nodonjo gi ODM ma nitie joma nochungi independent, nitie joma nochungi chama mamoko. To kane ji odhi e debe, jopiny nogo kura. Jopiny ema nomiyo jo ODM teko kaluwore gi joma ne giyiero. Omiyo en adieri ni e Nyanza gi kuonde mamoko e Kenya, ODM e chama maduong' kendo man gi mbi. Mok en wach moro nitie joma wariembo, wan onge joma wariembo. En ni watiyo matek, wa recruit members mag ODM, kendo kata sani en e chama ma ose recruit members mang'eny Kenya mangima. Kendo nye uneno kata sani uneno kaka party leader marwa moluor Raila Amolo Odinga nyoyo timo launch wach mar ODM recruitment piny mar Western Province, anyoro nyen Bungoma. En tich matek ma jakom timo gi jogene manoyier gi jochama ema miyo wabedo gi mbi. Onge joma wariembo. Jochama mamoko kata sani UDA bende timo mana margi. Policy marwa ema uso ne jopiny. Wan be marwa ema wauso. Kwa mano jopiny ema ohero ODM, ok ni wariembo ji. To bende kapoki waduogo kuome, adwa man mondo mi awinjane kaka mano riwruok mar jolony mawuok e gwengego mag Nyanza ma milambo kata Luo Young Professionals kaka ne giseyo duond bura mar ODM ni siko ka monjo apise mag UDA ahinya to mago mayudore e kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay. Wanyalo bedo ni wapenjore ni ang'o ma mage momiyo mage timore. Nangiso oseng'isowa ni gin giuso mana sera margi. Dak giwe duond bura mar UDA bende us mana sera margi e yo makare mar mondo mi jopiny emong'ad bura kodonje ODM kata odonjo e UDA. Ka bende mago riwruok mar rowere matindo mawuok e gwenge mag Nyanza ma milambo bende ne gikwayo jandik duond buche mar mondo mi okaw ondamo mager ne duond bura mar ODM. Kata kamano we wawinjane mondi. For addition in case? I think it is important that we invite. We are young professionals. We shall be well answered. Young professional from South Nyanza. Ukato bedo na kwagone William Ruto kura. To semiko jowa tich modhuro kabisa. King'iyo jowa nyalo kwano list ma ok rum. Wan gi director mar Bomas of Kenya. Wan gi director mar KICC ka mano wuodluo. Wan gi director mochung'ne LBDA. Directors modhuro. Wan gi directors manyiri Betty Ranga, Marvin Boke, mago jok mosendiki e thurwa ma South Nyanza. To kendo wageno ni podi biro ndikgi nikech William Ruto osenyiso thuolo mar tiyo gi joluo. Nyaka register political parties wuog oko mawachi ni koro timbe mag njore ma koro dwa wuok ni ODM koro dwa timo gike gi weche mag njore. Nyaka ginyiso ni mano katiba mane kata chike mage mag Kenya moyie mondo political party timbe machalo kamano. Sani nyo jodalawa okwayo mondo wamigi thuolo gidonje chama mag yiero. Thoth jowa odonje chama mar UDA. To jok moko matin mag jochama mag ODM temo tiyo gi lweny gagogo kabwogo jowa. Wachung' motegno ni ok wabiyie kaka jomatindo ni mondo gino dhi mbele. Haya, mara kusewinjo kanyo mago giluongore kanyo ne Luo Young Professionals kata kamano gitenore e duond burano mar UDA. Giseyo ODM nosebedo karocho chenro mag UDA e kinde makoro UDA temo soko tiengi e gwenge mopogore opogore. Aduogo kod kuomi Paul Otieno ka intiere e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Iwinjo kanyo kaka iseyo ODM ni ODM ok tiyo ga goko. Kata kamano adwa mar mondo mi ler ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni e kinde makoro nyaka sani koro duond bura mar ODM osechako chenro mar ndiko jokanyo manyiena e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Chenro mane mutiyo godo maponono okunjao duond bura moro kata okungiso jopiny ni duond bura ni rach kikudonje to uso mana sera magu mar mondo mi japiny emong'ad bura ni adonje ODM kosa adonje UDA maonge ng'ata maponono ong'ise gimoro manyalo miyo nindo nyabathe achiel. Paul. Awinji maber tadwa wacho mokwongo awinjo kaka director Owino no wuoyo kowacho ni
sirikal to nyaka watigo. Wan ok watamore timo tiyo gi sirikal nikech sirikal ok en sirikal mokwongo. Gik man sirikal mokalo oseketo plans mag gik manonego tim makoro konego wachnwa ni mage development momiyo wadonjie e UDA kata sirikal matiyo. Magi gin gik manosechan gi sirikal mosekalo onego gitime kaka sirikal onego serve jopiny. Omiyo kamage magikelonwa kaka development, mane gima wakwerogi, mano ok development ma sirikal okelonwa ni mondo koro wadonjie party, the ruling party. Mano mokwongo. Mar ariyo, owacho ni jo ODM ema sokogi. Adwa wacho ni kok ong'eyo ni kuonde ma UDA dhiye e korwa koni endi tin ma kata kiwinjo to gichokore mane hotel kata e dala ng'ato. Omiyo wan kagini hotel kata dala ng'ato pok wawuok nwadhiye nikech wang'e ni gin jok maloso mpango mag igi kende. To gin ema gisebedo kagi neno ka wan loso chokruok mar ndiko members manyien ma dhano bire turi, to gin ema igi wang' godo, yiego makogi, gidwa mondo gior ji ma ginyiewo gi pesa nodhi okel koko kuro. Kendo waseneno gino kamoro amora mwasewuothe kitimo chenro mag registration. To kendo wang'eyo ni timogi nikech giparo ni gibiro nyiso jotendgi kata masters gi ni jogo biro kaendi tineno ka jopiny ok oyie kodgi. Mano gik mwang'eyo maber, to wakonegi ni mago gik maonge ma wan ok obwogowa, kendo neno ka kuonde mwadhiye wawuoyo gi jowa, kendo jowa ochung' tir ka gikonwa ni wan bang' party, wan bang' jakom, kendo yo ma jakom owacho emwabiro luwo. Adwa wacho kiwacho wach mar young professionals. Mana association ma wan awinjo mana kuomi ka professionals, young professionals mawuok thurwa kaendi e Nyanza ka dwa bedo gi riwruok maber magidwa kelo nego jothurwa dongruok. Ok gichake Nairobi to giregister e kuro ka wan pok ginyisowa ni wadwa chako gima kama mabiro konyo u kama endi mondo wane berne, to ok giwuoga ni gin young professionals. Gin professionals madwa timo. Nikech professionals gima nitie wang'e ni nyalo bedo professional in a particular line. To kod gidwa bedo professionals madwa kelo dongruok ne jothurwa, to wan giwewa oko. Gidwa nwa donje nang'o? Ka gidhi nondik gi tich ma kaka winjo ka ng'ato kwano ni director marang'o, mano ok ng'ama tiyo ne en owuon gi nyithinde. Nyaka gibi kaendi ka giwacho na gin professionals, gikelnwa origin mar chama gino kaendi mwang'e ni dwa timo nwang'o, kaeto wakonegi ni wan bende wa participate, to wakoni lunwa uru kamane e rieko ma ungo unyalo riwo makel ne ji berte, to wabiro winjo kendo ji biro tiyo together. To yo magitime e yo maricho manyisi ni en mana mare gi nyithinde kata grubgi mondo giyud tich. Ka wach mar tich midwa yudo, ing'e kaka sani nitie tabu e Kenya ka, ok kata mana thurwa ka kende, kamoro amora mar tich. To ka gidwa wachonwa ni kelonwa dongruok moriwo tichno, to gibi to wabet kaendi to wakoni ka giyudo tadi mibiro yudo ka, to ji winjore awinya. To ok giwuondwa ni gidwa wuondowa ni gin professionals
gine magihango bedo professionals. To Paul apenji kanyo, Paul, ka ng'adi matin apenji kanyo ni kata kwa tiyo kod ranyisi jakom ODM e kaunti ma Kisumu kanyo, yo mane mutiyo godo gi sani e kinde makoro umanyo jogo manyiena ma udwaro no riwre kod duond bura mar ODM ma onge seyo ng'ata kata ngiso ng'ata ni kikidonj kata UDA kalor ni UDA rach, kikidonj kata chama machielo ni chama machielo rach. Utiyo gi yo mane ma onge seyo duond bura mora mora mantiere pachoka? Wawuoyo gi jowa kwanyisogi ni chama ni e chama marwa mwasebedogo mosekelonwa lokruok, mosekelonwa freedom nyaka sani. Devolution ni kaendi waneno kata ka tich otamore to wanyalo dhi dware tije moko matinde counties wa to wakogo ngima. Ok wago ni ng'ato rach. Wakwacho mana ni wadonje party wani mondo bed motegno. En bende chieng' moro no oyud thuolo modonji e sirikal mano okelwa mang'eny moloyo kaka matin mimiwa sani. Ero kamana ngawa winja ne Charles. Charles be nadiera ni e kinde ma UDA dhi manyo ponono jogo mariwore kod UDA gwenge mopogore opogore. Awinjo kanyo ka Paul wacho ni uchokoru e hotel kata uchokoru mane dala ng'ato. Bende nadiera ponono un kaka jo UDA e kinde makoro sani wuok oko mar manyo jokanyo mariwore kod UDA. Utime yo machalo nade? Kawuono ang'eni chenro makamano biro bedo katimore e kar chung'od bura magem e kaunti ma Siaya. Abro wacho mano. Mokwongo adwa nyiso Mzee Paul na asenyise no ng'ama duong' ma respectable ma nyaka wach adieri. Wan waonge gi lweny gi party mar ODM. Ochalo kanu ene mosebedo mama na baba. To nyathi nyalo go dalane at the right time. Ok ochuno nyaka idag dala u. Gima wadwaro en peace. Mondo gius yara gi kaka ODM, giwewa kaka UDA wa bende mondo waus yara wa. ODM iyudo all over Kenya. President Ruto en president ma Kenya. Poko dhau a single day. Poko yanyo min ng'ato. The way maneno ka jatendwa yanye megewa every rally. Ifuo Kameru kiang'owa. Oyanyo megeji every day. Poka winjo ka President Ruto yanyo ja ODM mora mora Rift Valley. Rift Valley ni nyaka gi offices. Jo ODM ose kata wang' office mag UDA. Gise wang' office UDA Kisumu, gise wang' office UDA Lego. Iwinjo. To mago gin acts ma primitive. Manyaka wa stop kaka joluo. Okinya wacho ni udwaro jomoko to kendo koni be ichako uwang'o offices gi. Ka gin jomotegno. Nwach kiwacho ni jiromi hotel tiwang'o office moro be no rome. What do you mean? Iwinjo. So mago gin fuo moko ripo wadonje. Ripo bed joma machua mong'eni wane mane wakelo multi-party democracy, wane wakelo devolution and nyaka wa implement gi accordingly. Awinjo kowacho ni aning'eni okang'eyo levels mag jomikelo kaeki. I don't know ni gin exposed to what extent. Okang'eyo Mzee Paul maber, okang'eyo Nakiso maber. But sometimes it's good mondo ikel ji of almost equal levels. Mondo kwatimo debate, watimo debate at equal levels. Because okadwa bring myself so low in such discussions. Adwaro discussions with facts. Iwinjo. Because owacho ni gik ma government timogi ni also bedo put in place. Yes, government every year wabedo gi budget. Budget mar President Uhuru ne en ma 2022-2023. No rumo last year. Budget makoro wan go sani en mar the current government. Mokinyal wacho ni sirkal no sekete in place. Sirkal bende chiwo priorities. Sirkal nyalo kata na golo a program out of budget margi. After all, bedo gi sirkal nyiso ni yudo power. Kise power titiyo gi power no to bring development. And inyalo neno gik ma jothurwa ose gain every time makata ka wani opposition waseyie tiyo gi sirkal. Tiyo gi sirkal ok onyiso ni kochopo 2027 ni to nyaka wago kura ne sirkandno. Nyaka wabed joma riek mong'eyo ni sirkal matiyo en mar UDA. Wa embrace government, wa embrace president. Mano mineno ka Governor Gladys amomoro jakome platform. It's different gi samotiyo. Samotiyo nwang'o korwako jeans ne gilonge, odhir Murkomen odhi Kwandara. Iwinja, ogocho ne President Ruto odhi kuro, otimo gike oloso subtande.
Nyiso ni en ng'ama nigi akili. Macha to wacha to get a ticket. Are you getting me? But ng'ato kaka Gladys is intelligent and young. Ong'eyo gimodwaro gi kamodwa dhi. Bende ka there is a way, wabro kata kawe mondo waduoke UDA. Ka there is a possibility because en ng'ama tiyo gi wiye. And be pod othin en gi more years to live here and bring up the rest. Just a minute. Adoni imak na manaparo no gikaingisa ni wakao yuyo matin gisani. Tika matin. So gimate mo wacho en ni sama MP mara gero level 4 hospital Ugenya. Kata sama itimo Ring Road Mbita. Kata mana Mfangano. Okwanyiso mzee Paul Otieno ni mwachitimo mano mondo bi odonje party. Odonge party mohero no. To we ng'ama bed wabire UDA be mondo timango mondo bi e UDA. To embrace government. To development mwanya yudo at national level wakel mondo wa develop go Thurwa. We want to develop Thurwa. Kidhiri jabaloya gi. Raila nyocha nigo Paranya. To en gi governor Baraza. To en gi other leaders e ODM. To President Ruto bende nigi nigi Musalia. To bende nigi Bwana Morocha. Nyiso ni gin more intelligent than us. Iwinjo. To kwanya beda closed house, we worry about democracy. To democracy no be we are not practicing. Ka duogo next abro nyiso kaka because podwanya bede party achiel but onge opportunity. Adwani mak na paro no gikanyo bende biro nyiso ni un kaka UDA karuse bedo kutime yo machalo nade mar mondo mi uyud jokanyo moko nyate gwengo mag Luon Nyanza makori wacho ni UDA temo soko tiende to en stronghold mar ODM. Nyakora Ramogi Ajwang yena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo gesani tok yoyo waduogo wadhi mbele med mana kete e Ramogi TV. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ikrine sinema mapok ni neno. Kenyo no koni. Nowinjore kendo disore. Ene otachiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chuenjra kodi nyathini ang'ara chukuru. Hera. Lokri. Hey, yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Chua ligi yako. Usiforce issues. Minchabikina na deku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Play responsibly. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote.
mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, sabato ka sabato, mana e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musaja kadala. Justice for all. Nyane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mar ariyo chenro mar mbaka oromo kinyi ma kawuono kama twak otudore kod duond buche mag siasa wuok oko ayanga ka gimanyo jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. To magi timore kalore ni piny Kenya nyaka sani wan piny ma wan jo demokrasia, matiende ni duond buche thoth ahinya e pacho kae, kendo ja Kenya ka ja Kenya nitiere kod ratiro mar donjo e duond bura mora mora ma bende odwaro. Maonge ng'at mora mora monego bed ni seyo nyawadgi ni ang'o momiyo iwuok e duond burani tidonje duond burani. Kata kamano med chwalo ote magi paro mora mora benane no kuchwalo gi kanyo wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel. Kata kamano pile ka pile chenro mar mbaka romo watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi jopiny bende ochwale duondgi kotudore kod thuon wach mwatwak e studio ka. Mbaka romo matene ni mbaka bende nyaka chop ne jopiny wawinjane duonge. Adwa wadhi e kaunti ma Kisumu. Yaore Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Ichiew nade odiochieng' ma kawuono. Tinyalo mana bago nwa twak e kaunti ma Kisumu kono. Mar mondo mi wawinjane ni jopiny to wacho nang'o kotudore koda kaka duond bura mar ODM kachiel kod mano mar UDA nyaka sani koro manyo jokanyo manyien e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Millicent. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel ka wawuok e gwenge maero kaendi Kisumu kaendi aneno ka wachiew maber, kata kamano kothe mago mana kaka nokoro kod duol mochung' ne koro lokruok e kor lwasi. Ka thuolo ni endi Joyce dhi mana achiel kachiel mar kawo pa jopiny kochunyo kode kaka duond od bura mar UDA kachiel kod ODM sani oni e ng'wech mar manyo jokanyo e gwenge opogore ka bende wayudo ka bende duond bura mar ODM bende kocha bende temo ywari ahinya ka gikwedo ahinya yo kaka UDA osebedo ka soyo tiendgi kaluwo koni endi. Ang'na dhi achiel kachiel mondo jopiny onyiswa ni to koluwore kod chenro makamano ma UDA kod ODM ni e ng'wech mar manyo jokanyo mekgi manyien, gin to ginyalo wacho ang'owa, to kaka bende ODM osebedo ka gwere kod wach mar UDA soyo tiende kaluwo, gin bende mano ginyalo gole pachgi e yo machalo nade. Machiegni
ahinya abo chako kod ing'ena kamera nyalo golo gudu mondo ichak na gi nyinge nyisa ni koshino kod thor wach ma wan gono in pachi chalo nade weche kaka UDA ODM manyo jokanyo manyien mondo ndikre kaka jogo ma bro bedo kaka anja ODM anja UDA bende yudo ka ODM bende nitie kwero weche kaka UDA osebedo ka sayo tiendgi kamanyo jokanyo kaluo koni wawa makni nyinge kamera machiegni nyinga Vicky Omondi ae Moroni constituency Kisumu County. Owacho kama wan ogero kamano ne ogaye Raila Amolo Odinga nikech osea kodwa mabor mo neno lochne mang'eny e gweng' dala waka. Omiyo UDA kata temo kelo tiende to luo Nyanza kae Raila pod nigi stronghold. Omiyo wan kaka ODM pod wamako Raila kendo wachung' gi party wano gimoro adi. Don kamano jokanya nam. Omiyo wan babano mane odwa oduma kata koth goito mane ang'owa. Omiyo wan dala. yore mag mikruok machiegni mana mapiyo piyo. Erokamano an Omondo Chieng' kendo jothurwa luonga ni team manager teni TM. Aja ODM party mongirore kendo wasea gi party mabor ka wabiro nyaka kawuono wantie 2024 kaka jo ODM party. Thurwa ang'eyo ni jokanyanam gin jok mawinjo wach kendo gin jok ma ong'eyo kaka dala oti. Gin jok mong'eyo ni dala bedo gi thuon achiel mok thuondi ariyo kata thuondi adek. Waonge wach gi jok miluongo ni jo UDA. Waseneno joma moko bende machalo gi jo UDA go kane wachako KANU waneno gi, kane wabire Jubilee waneno gi, nyaka PNU bende waneno gi. Waonge kodgi gi wach. Wang'e ni wabro rado kodgi debe gibro wuok gi ng'at achiel kata ji ariyo kende ka ng'eny to jomodong' gin jo ODM party kaka watimo pile. Warwako gi mondo mi gibi gindik joma giparo ni ginyalo ndiko. Ang'eyo ni gin gi mit bilie. Jothurwa mit bilie kobiro to wachamo. Kwasechamo mit bilie to wadong' jo ODM party kaka wan kaka kawaida mane kaka wabro dhi beyond 2027. Siasa mar individual gi stomach ok wabigoyo, wabro go siasa mar ODM. Erokamano. Namachielo mana mapiyo. Yawa, umo kae to kuda wuo. We ama koni ngikacha. Sawa. Chungter. Oya nyingalo ni Sodiambo lang. Kamoro no bia primary school ndala marachni. Sani kaka wan jo ODM motegno. Jo UDA go be wadwara nikech pesa ok em wadwaro koso nang'o. Gibia wacham gi sama gitiyo ni. Kadiponi tarik 2027 ochopo. Ken ma Raila Amolo ng'awa? Odinga. Ibedo mana jao? Odinga. Ibedo mana jao? Odinga. Anaonge weche mang'eny sawa. Kamano madhe inyalo wacho ang'o sani wan gi ng'wech mag UDA ODM gitemo manyo jokanyo mondo ndikre obed members kata jokanyo mag gi. In pachi chalo nade pe wayudo ka che kaka UDA osebedo ka sayo tiende to ODM ok ne ka wachno moro gi gikwera ahinya inyalo wacho an kuom nyinga iluongo Lilian Anyango Otieno an ajahero ajamaka tachandora kae an ang'e ni ODM e chama mwaringo kodo UDA mano kwadwar kendo Ruto wadwar mondo idhi dala ichandowa nikech buogo waonge go ODM e chama mwang'eyo an aonge weche mang'eny manyalo wacho Raila Amolo Odinga amoso ujo kaja namno kweu an kuom nyinga iluongo vele tawuor wan chama mwang'eyo yahero kae en Raila Amolo Odinga jo UDA kadwa wabiro chao pesa go to kura wadhi kanye kato biba na ng'o waro kwadware Ruto dhi dala kidwaro kura dhi kawo e jo ilang'o be usendiko ruma ODM en wasendikore kendo wan gadier wadhi go ombulu kata gikwalo pod warama Raila nyaka chieng' donjo e telo obedo ni tek to biro Ramogi. Erokamano gi nyinga iluonga ni Matthew Jumawino. Aja Moroni ane Ombe ward. Adwa na wach achiel mawinjore kama. Wasewinjo ka Ruto wuondowa gi ute moko migero. Mabe wuondowa ni youth yude tich.
to gin tije maonge gima konyowago. Afadhali gerni ot minyalo piki dage to gerni ot ni dhi tiye to tok ka god no sege to gima biro konyi godo onge. Wano wach kaka jo ODM ma jolup Raila Amolo Odinga ni wan e Nyanza waka wadwar ni jogo biye to gimiwano lakini gima wadong wan jo ODM. Wach mar ariyo matieko go awacho ne migayo Ruto niya owe wuondo jopiny owacho wach gima no wachonwa ka no campaign no biro konyowa godo to we wuondo wagi weche mowacho kod sani no dwa konyo jopiny gima konyo jopiny onge. Wadwa nyiso Ruto niya wan e Nyanza waka obiya ok wabiriembe gima duong' nong'e ni 2027 odok dala gi ng'wech ma wilbar manotingo Raila Amolo Odinga cha emwadhi ting'o godo kwadwa kago dala. Eruru kamano jokanyam. Weche ndikruok UDA ODM iwacho an kaka nyinga Brano Odhiambo Nyango an ok anyal ndikore UDA, an asendikore ODM. Gik moko mano okoringo kokalo go ndege ko promise waka ok wane. Ruto ikri 2027 idok dala. Mana kamano Joyce isewinjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak mahero ma bende yango ni gineno ka pek duto ochomo bedo jokanyo mar ODM. Kata kamano Amit Bilie to giyawo igi mar kawo kamano gi thuolo ni endi aduoko ni mondo mi dhi nyime kod thor wach ma wan go e mbaka romo motenore kod UDA ODM kamanyo jokanyo kendo gilarore e yo mopogore opogore mondo mi giyud jokanyo manyalo ndikore ka donjo e duond buche gi mopogore opogore go mondo mi gine kaka ginyalo dhi gi weche siasa mbele kaka nyime biro. Kamano aduoko ni studio mondo idhi nyime. Joyce an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Mak mana ni nyisna jo aherogo ni Mit Bilie gi were godo mane mamiyo ponono gi yiero jotelo makosemiyo gi pesa to onge kaka dhi chwal agenda magi e yo makare. Med mana luonwa chenro mamoko odiochieng' ma kawuono wang'eni wabiro bedo kwaneno kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kaka jopiny mane kaunti ma Kisumu ahero kanyo loso kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono. Jopiny maneno wachiel kachiel kokalo e yorewa mag tudruok bende adwaro na somane moko kuom pachgi magichwalo odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana ketna moko kuom ote ma bende uchwalo kokale namba mar 33600 kaachiel kod Facebook. Ote makamago abro somo gi achiel kachiel. Kinyalo mana ketna ote mokwongo kanyo ma bende joneno magwa medo chwalonwa odiochieng' ma kawuono. Ote mokwongo mano ote mar Jesmei Aela wacho ka ni UDA dhi maber Nyanza kae. Kisumu wase register J73 from 1010 before elections. Homa Bay is even doing better. Kazi ni kazi. Manoja UDA wacho kanyo ni UDA dhi maber gise register jo mang'eny. Janeno machielo wacho ka ni we want democracy in every corner. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mabende joneno magwa chwalo Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni Nyanza en ngome mar ODM adiera lakini ng'ato nigi ratiro mar yiero party modwaro. Kenya bende sani nigi demokrasi. Kata kamano yo ma josiasa kata jo party especially UDA timo go siaya ok ber. Ginyiewo ji gi pesa kendo mae kelo tulo kaluo. Odhi mbele kowacho kanyo ni akwayo ni kapok ja siasa oamua ni dhi e party mar UDA nyaka gi involve wafuasi maggi. Kik gidhi gi iyegi to wigi wil gi joma noyierogi giwe confuse jopiny. Onyisa kae ni penjna Charles ka bende ODM bende nyalo dhi kata Rift Valley gweng' gi Ruto bagi yud gi kwe ka okolawgi. Owinjo TWAK ka entiere umoja. Penjo makamano Charles biro bedo ka duoko no achiel kachiel. Michael Adongo Makakaro wacho ni giwuotho e ofise mag UDA kose government office. Mana pano penjo kanyo ka bende jotelo wuotho e ofise UDA kose mag serikala. Felix Oso bende wacho ka ni an Felix Oso kawuok Alego Calcada wacho ka ni am currently the ODM Youth Secretary General Nakuru Town West. Owacho ka ni Owino is right. In fact, I shall be quitting ODM for UDA. I want our people to get development. The moment I get a link, I shall be going back to Alego to build UDA. Mago paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa maneno wa achiel kachiel. Janeno machielo wacho ni ODM onego nyiswa ni riwruok magi wacho ni joluo riworego to giriwore e timo ang'o.
mago moko kuom penjo ma joneno magwa penjo. Ageno ni jokom ODM maneno wa kuoge kaunti ma Kisumu kaachiel kod Homa Bay be ne winjo penjo mamoko. Janeno machielo wacho ka ni Ramogi Owino sani wacho ni gidhi register ji game agenda mane magidhi nyiso jopiny to sani UDA to tich otamo to pesa mag CDF pesni mitero e skunde onge. Mago moko kuom penjo mabende joneno magwa penjo kokalo yore waduto te mag tudruok. Penjo makamago med mana chwalo gi Nyakwar Ramogi Ajwang, wabro bedo kwasomogi achiel kachiel. Owino ine man kodi kae. Duokane moko kuom penjo ma jopiny penjo. Wachakane kod mogikno. Agenda mane mudhi chwalo ne jopiny e kinde makoro umanyo jokanyo manyien. Ero tiwo ranyisi kanyo ni pesa CDF otamo serikal. Nyithindo moko kwame e dhoudi. Adwa chako mokwongo gi nyiso jopiny kapoka answer question no. Kaka wa register ji Nyanza. No kwa register ji hotel. One organized, one gi jomiluongo ni sub-county coordinators. Kidhi Siaya, anie coordinator ma Siaya. An jakom mar Kojolo ma UDA ma Siaya. An gi sub-county coordinators. Every sub-county ji ariyo. Sub-county coordinator mara Mabondo iluongo no Ndeje Mach, councillor. An gi sub-county mara ma Rarieda. Wan gi Henry Okech to wan gi Dr. Dede. Kidhi Yala, wan gi Wachara Game to wan gi Oduol. Kidhi Ugenya, wan gi Jacqueline to wan gi kijana mawuok East Ugenya. And then kidhi Alego bende wan gi Captain to wan nyaka gi another gentleman there about wan gi Jauchiel matimo coordination. But kidhi in every sub-county to wan gi ward coordinators. Already kata Ugenya wan gi office marwa mar UDA and jo Ugenya gin jo molony, very disciplined, jo maonge discrimination. Be momiyo gisebedo gi non-ODM MP for the last 2 terms. So kuno waonge gi weche mang'eny. Kata mana governor wano ogomna koko kama Raila ndie, but kawan kode dala to ng'ama ber wabeta to discuss issues mag development. Atokoro recruitment utime yo machalo nango. Yes, recruitment jowa mantie sub county timo recruitment through ward coordinators. It is sub county coordinators, ward coordinators. Give the emir, give the groups to giromo gi ji. Kendo wan gi other programs, maybe kawaduogo ka maybe dwe mar ang'wen, okadwa wacho the programs mwatimo, but kwacho boka dwe mar ang'wen abro mi practical programs mwatimo on the ground. So wan gi mwawacho en ni wadwaro ni mondo wabed gi an alternative voice. Nwach mane multi-party mane ji okelo. Kada kidhi Central ka, Matiba no lose mwandune. Jadini hotel gini no dhi nwach siasa. O lose health mare gigike mang'eny. But okwane ka family ne nigi ownership. Ma thurwa nigo. An gi a very good example madwa nyisi gimomiyo nyaka wabed gi alternative party. Sani an jakom mar Kenya Institute of Mass Communication. To okanyal yie ni nyara kata wuoda kata watna dhi timo ohala gi that institute. Niwacho bro kelo gimiluongo ni conflict of interest, morals. So king'iyo kaka thurwa, and awacho magi muolo kabisa. King'iyo ni koro kaka Siaya, kata bed mana ni family gi jakom nitie josiasa ma popular. Maybe wanyalo chiwo leeway ne ng'ata achiel. Kaka for example Adhiambo mosebedo nyaka deputy governor and be ochung Kisumu. Okanya bedo gi problem ahinya ka wan gi at least one person from the family. Lakini a situation ma ward mar jakom Mabondo chiwo wadgi malowe ema nomi ticket e MCA. Kata obed popular to morality bro stop, inyalo kwero family ni because of picture ma ji neno gi the moral position. But chiwo wadgi malowe e MCA. Senator marwa en owadgi Oburu. Women rep Adhiambo siepna manyamera
mano nyamin gi maod, oburu ni maodgi, Adhiambo maodgi, MCA chi owadgi maodgi, not even ot moro kodinga. Asto kochako yudo opportunity to nominate ng'ato East African Assembly, ochako tero nyare monyuolo. So if you look at this, to nyisi ni nitie gimiluongo ni kasumba gi wich teko, mutadu. Just a minute. The question is mutadu. So wawacho ni ya, mae is immoral. And right ni, inyatime, inyaketo everybody, but mae is what? Immoral. Iwinjo, nitie gimoro minyalo dagi timo. So culture kainani en impunity. Manyiso ni ubro timo ang'o. Iwinja. So wawacho ni ya, this kind of culture, wadwaro ni mondo wa create some competition. And by the way, let me tell you, okochuno nukun gi party kata de kata ng'wen thuru. Nito ubro jokikuche gi nyocha nigi party mang'eny nyaka ODM. To at the end of the day, gigo kura ne one presidential what? Candidate. Kata mana one, jowa moko nya bedo UDA, to ginyalo decide ni MP mara dwana yier so and so gi UDA. Nwach ng'ama ODM omeani, okapar ni en competent. Mondo wa create competition, mondo jotendwa, mondo tinwa. But that does not mean ni ja UDA no nyalo chwe moko go kura ne nga. For example, ncha ne wan gi ng'ato wako chieng' MDG, but kura ne gigoyo ne president ni Raila. So pod wanya kata goyo ne Raila no kura kochopo 2027. Mana kalure ga ngowa gi situation as at then. But nyaka wayie ni jomohero to bia e UDA. Jomohero odonga e ODM. To wabro mana create competition ma appropriate, kendo wabro embrace democracy mana kwatimo ma. Malit mogik madwa nyisi. Ne wamuko od jakoyo Kisumu, kama ne jakoyo time ohala. Mo push jakoyo ma jakoyo the depression motho. Kama jakoyo ni riembe jakoyo ni dwa time development no, kidhi kuro sani. Development mane mitimo kuno to ng'ama timo. These are realities. Gik ma very painful. Our community cannot be taken for granted. Let us be open. Kiso tuko jakoma ODM kar chung'od bura ma Suba North ka intere county ma Homa Bay. Na kiso e county ma Homa Bay kata kar chung'od bura ma Suba North e county ma Homa Bay nyaka sani. Mane county ma Homa Bay inyalo nyiso ni nyaka sani ponono usendiko jokanyo adi mag ODM. To ang'o madwarore kuom ng'ato kapo nono no chopo wacho ni ana ponono kaka Omondi adwaro mar mondo mi andikra abed jakanyo mar ODM. Mar mondo mi ponono med kwan jokanyo muntiere godo motelo ne yiero mar higa mar 2027 na kiso. Komano Joyce, karod bura ma Suba North wadhi mbele gi timo party recruitment and kendo sani wasetime ma figa ma wan go wan gi 54,000 ma wase register kaka ODM members kende Homa Bay County mangima kata manyicha ne jatendwa His Excellency Raila Amolo Odinga nen Suba North no oyudi ni Suba North mokawo namba Homa Bay County mangima kuom timo party recruitment. Wane moseketo members mang'eny ahinya e constituency ma Homa Bay. Mar ariyo adwa wacho ni e Homa Bay County mangima wase register members 372 magin members mag ODM. Machielo anyalo wacho ni wasebedo kwa timo buche kotelno gi jakomwa ma en governor marwa His Excellency Gladys Wanga mosebedo ka go buch chama kendo jo party duto machiegni ka e kande wachak wabedo ma wawinjore ni constituencies duto wan wadhi mbele gi timo party recruitment. Ndiko mar jokanyo no mar ODM en gima wan watimo pile. Ok en gima warito kaka neno ka jowa ma Charles Owino wacho ni gine ka gidhi mbele kode sani. Wan wasebedo kwa time chakre nene. To bende party mar ODM en party ma democratic ma winjo kotemo wacho ni wan ok wan democratic. Ki winjo the word ODM en Orange Democratic Movement. So marwa en movement ma democratic ma ng'ato ok nyalo wacho
ni wan watimo gik moko mag ang'enge kata walawore gi ji. Jo UDA ema samoro dwano kwiny jo kanyono miluongo ni ODM. To kech wan be gi thuolo gibe gi wuotha nikech wang'e ni gik ma gitimo gonge kama dhiye gibe ging'e maber. Kata mna Charles Owino man kanyono ong'eyo mana malong'o maber ni Luo Nyanza ka to onge kama UDA nyalo dhiye. Koro ka nitiere achiel ariyo moko mosetimore kata ma jo UDA awinjo ka nowacho ni Migori no wang'o od UDA. To Migori ka koro wadhi ko jakomwa ma Filemon Abong'o waketo kamidhi ike to jo UDA biro ni dwani mondo keth tent marwa ma wan wadwani wadhwa miye iko makende. Kata gin de gibed ni gin jo UDA gin mono chwany gi bilo ndege timang'o. Mane momiyo leaders wanyicho wacho niya jo UDA timuru gigeu e Luo Nyanza kama bi ung'e ni ma en ODM zone. Mano ging'eyo gite ni Nyanza kata en ODM zone ma onge wuondruok. Timuru gigeu gi kwe. Mane ma elected leaders wasebedo ka wacho kata nchagi wacho Migori ni wamiu thuolo timuru gigeu kwe to weru kwenyowa. Nikech ing'e ni ntiere gimoro ma ka ng'ato nyono malutuni to inyalo winjo rem ma inyalo wa. Omiyo wan wasebedo kwa miu gi kwe kata Homa Bay County ma aeni. Gin bende ging'e maber ni gin go offices ma ncha giketo. Onge ng'ama osedhi wang'o ka ok gikwinyo ng'ato. Omiyo samoro dhok nyalo bedo mamit mi wach mang'eny. To wan kaka joma ong'eyo wach ODM ka dok chien ODM wan kata nominations ma winjo ka ji wacho ODM nigi rules and regulations mag timogo weche mag yiero. Ma wan wanyalo timo gimoro direct ticket inyalo miyi kwa hero timiyi. Wanyalo timo kata gimiluongo ni consensus. Wanyalo tero ji e riedo. Wanyalo time kata gi delegates. Mano chik maro kaka ODM oyienwa. To ka ni chungo tiko mar ODM ni lero to watiyo gachiel kuom chikegi. To ni na chiel kuom jama dwaro mana kaka koro Charles Owino mowadwa manyicha ne Siaya ne dwaro governor. To kodhi oyudo otiko no. To kori ringo ni ODM raj. To sama ne idwaro gino tikungi bire. Mage joma ne waneno ni gin joma dwaro margi kendgi. Nikech ibiro king'e ni chike mag yiero e ODM ka gin mage ma. Kotiga achiel onego bed ni kija party mar adieri ma obiro koluwo policies man kanyo gi manifesto mare onego irime ni chama. Omiyo an anyalo wacho ni wan kaka wasebedo kwa timo gigawa e chama wan watimo gi yo ma democratic. Machielo awinjo ko wacho ni governor mar High Excellency Gladys Wanga the offices mag ginene. The offices mag jo UDA. Onge kama osedhi office UDA, odhi office government mondo many ne jowa projects manyalo gero Homa Bay County. Pesa man national government en mar jo Kenya duto, ken mar jo UDA sa party. Omiyo wan onge kama governor marwa ma bende jakoma mar party Homa Bay County osedhi office UDA ni odware dongruok. Odhi mane offices mag government. Apani mano waketo maklia. Koro Honorable Charles Owino onego bed ni oneno mano kendo ng'e ni wan onge kama jotendwa duto osebedo ka dhi ofis mag UDA ni gimanye dongruok. Machielo wan gi wajumbe manoyiero gi chama mar ODM to ando bukore ni gidhi ka UDA ni gijoin party mar UDA ni gidwa kelo na dongruok. Onge dongruok ma gisekelo kata kuonde ma giayego, mago be wang'eyo kendo en gima jopiny duto neno. Machielo en ni wan kaka ODM gimomiyo wa recruit members mang'eny wan gi structures magwa ko ai polling stations. My polling stations kanyo wan gi dhano 60. Kibire ward wan gi party officials. Kibire constituency wan gi party officials. Nyake county level party officials. Omiyo ka wajok ni watimo gige wagi wachako gigi masinani. Ma emomiyo parties mamoko gi ok nyal compete kodwa mwanyal. Omiyo en mana wuondruok moro mwaneno jomoko 3-4 ka ringo ni gitimo registration membership mag UDA. To okwane kama ginyalo dhi e gino nikech kata UDA no en mene sirikal sani to maisha bende rach gi ji economy rach dhano hinyore maisha hingo ji. Koro kidwa nyiso ji ni join UDA to kata jo ODM ung'e maber ni kato hinyruok tiyo ginyal dhi ma giwe ODM. Omiyo ODM en chama marwa to kendo mai chama mwabro tero wa kuonde mwadhiye to kendo en chama matimonwa dongruok e gwenge wa giduto kendo mano wang'eyo. Kech wajumbe man ka gin jomo yier gi ODM. Kiduo kata Suba North Mahai, Honorable Millie Gesagesa, no yiere gi ODM, kendo nochunga chunga gi jande peto, no yombo. Manyiso ni no yombo gi kura mang'eny, to kendo tiyo ne jopiny. Wajumbe waduto ma Homa Bay County tiyo, to kendo gin jo ODM, Senator moro en jo ODM, Governor moro en jo ODM, MCS majority of them gin ODM. Omiyo aneno ni kata Homa Bay County ka dongruok duto mineno timore ka gitimo gi jo ODM.
Anyalo wacho mogik ni wan wadhi mbele kendo kata nyore kwaromo kaka Joma Bay County jopati duto te kendo nwaketo mpango ma mbele ma wadhigo mbele kwatimo recruitment. Omiyo wan ok ane shida moro ma nyalo wacho ni jo-UDA bwogowa. Wan kama jo-UDA nyalo bwogo e Nyanza kata onge. Kech be wang'eyo ni gionge ji. To gin bende gimanya members gi kwe. Mondo wan bende watim gigewa gi kwe. Wan ok wahero lweny. Wan be watimo gigewa gi kwe. Tachaka winjo ka owadwa Owino wacho ni jatendwa party leader Raila Amolo Odinga ni wedene emomiyo gik moko. To wedene gin be gin mana gi ratiro, gin jo Kenya man gi ratiro mondo oyud positions mantiere ma chik oketo e Kenya ka. Onge ng'ama otamo kata Owino mondo oket nyare obed kata mana MCA kata oketo wadgi moro obed kata mjumbe. Ng'ama otame onge. Ka en gi nafas bilano to onyalo mana timo. Omiyo an aneno ni mano to koro wachalo joma dwani mondo odhi e okang' mok ni kare. Nakisi lero kanyo makare to bendi wacho kanyo ka ng'adi matin Nakisi wacho kanyo ni UDA ema siko ka kwinyo ODM ahinya to e gwenge mag Nyanza. UDA nyalo bedo ni kwinyo ODM e yo machalo nade ma ponono wasebedo kwaneno ka seyo ringo ahinya kind UDA kod ODM. Okay, UDA achiel asepimo kaka gikwinyowa. Nyocha wan gi iko maduong' kabisa ma jakoma Philemon Abongo the late nyocha waiko Migori wik mokalo cha. Watimo chenro, party leader wabire gi leaders temo yiere Kenya mangima. Tiyudo ni jo-UDA gi jotendgi mamoko oloso chenro ni mondo dhi okaw tento go piny mondo kik waiki. Koro kata ka ine ma watni moro tho idwa ike dalau to anyuola moro me bathe to biro gwe tent maru kata inde timang'o. Mano donge na kwinyo. Donge mano ge kwinyo. Mar ariyo iyudo ni ging'e maber ni kama gintie ni gionge kata mjumbe mano oseyier ka gi UDA. MCA moseyier gi UDA onge ka. Gavana mar UDA onge Luo Nyanza ka. Senator moseyier gi UDA onge ka. Tiyudo ni gin ka giwuotho gitimo gigegi to gidwa ni mondo gigwe jowa ma jo ODM motamore mondo obed jokanyo no mag UDA. Iyudo kidwa no chuni king'ama miyo kokitamori ikore ni koro ok bi miyi dongruok to dongruok no be maonge. Igwe inyono tiendi. Omiyo waneno ka gine ma gidhirowa matek kaka jo ODM. Giterwa mos nikech wan waonge kod gi wach kech wang'e ni gik ma gitimo go onge kama dhiye. Aya, erokamano ahinya Nakiso tuko ka entiere county ma Homa Bay. Owino adwa mi right of reply. Winjo kanyo kaka Nakisa lose yo makare oseyo UDA ni UDA makwinyo ODM. Bende wacho ni UDA kwinyo ODM ni gidhi soko tiendgi kwenge magintiere kod mbi kata kamano mana ne wase wacho e yo makare. Anno ka wadong gi thuolo matin kende. Anamor kabisa gi Nakiso tuko. Owuoyo maber kendo wacho ni ok obitalo jo UDA. Jo UDA bro timo gikgi to gibe gitimo gikgi, which is very good. Kendo wacho maber ni kama UDA dhiye onge. So kik obed gi problem. Kong'e ni kama UDA dhiye onge, beda mos. Kik obed gi any problem. Awinjo kowacho ni ODM MPs ni noweyo. Wacho kama ber. And I also embraced Gladys. Wacho ni Gladys timo maber. The government mondo kel development kanye Homa Bay. Kenda wacho ni mane gimwadwaro ni mondo watim. Kenda wacho ni moko mowacho sama en mbele Raila ka. Maga to mana mage mag yudo ticket. But kama chunye nitie gi gimotimo ong'eyo. To mana kaka Gladys dhi e government offices. E kaka these other ODM MPs magi wacho no ringo gi. Onge ng'ama oseringo. MPs go poko ringo ODM. And they are like jilted lovers. Mar ariyo e wach mar family mar Jakom. An mokwongo kata mana an Owino. An gi blood relation gi Jakom. And I have no problem absolutely kode. But wanyalo differ in opinion. Ma is normal. And I say bedo ngama supporte. Kata mana maybe what we've done together in my own secrets before. We setimo together maybe are many. To bende an ngama noyomba siaya onge. Jakom ema no requesta. Actually no chako gorengo no requesta ni monda wene komno brother. Jakom be requesta. Kagi se requesta at one level it reached a moment ma gi requesta gi tenya ka jatend piny. And I left. Momia barua monda doge tich. Karinga do tiendi gi riemba kendgi. Kadhi kuro onge office onge tich. And they were there ure mane pod en president.
nyiso ni gima ne gitimo was to finish me. Koro kowadu ok dwari odwa finish, idhi ong'ang'o ire. Ok idhir ng'ama embrace. Sana onge kode gi problem, onge gi any pain. Because mokwongo an comfortable. Abedo gi pain nang'o. And I'm comfortable. Ok anya bedo gi any pain. And be aseti e sirkal for many years is enough. Unpensionable. Aonge gi any problem gi ng'ato. But what I'm saying en ni issue mar family members, wacho ni en gi right ma yiero anybody. To chiwo names kako bet. Ta wacho ni mae is immoral. Onge moral what? Authority. Kikao chio wadu ema en MCA magwengu. Kata ken popular. Maluwi. Kendo oduo kata ot moro. Owadu ma odu maduong' ni e Senate. Nyameru women rep. Asto bang'e konti opportunity mar nomination ichaki nominate nari. Mae kata ka ng'ato wacho no Owino wuoyo marach. It is between me and my God. Awacho mana ni morally ok en right. Waduto wanyalo wish mondo jatendwa Raila Amolo Odinga obed president. But nyaka wa face reality. Ichalo ng'ama nigi nyach to wacho ni wiye bare. You will die. Ok bi thiedhi. Because nyocha Ruto yombo wakae. Wane wa support Jacob. Ruto dongo nyocha yombo wakae. To wan gi president, to wan gi president man gi pala, to wan gi jolweny, to wan gi police. No yombo. Now, idwa wuondo ji ni come 2027 ni bro gwe pie Ruto madhi. So it's a lie. Stop living in denial. Just face reality. But we are saying any party, so you can remain in your party, inyalo elect leaders to go and work. And also for purposes of development, unyalo be the ODM. But wekuru yanyo president, gijo UDA on the side, to go the ambo, to kendo uchako udok i appointees mage, no udwaro development. What your members mane parliament, obeda parliament, you debate, kama government diye marach, nyaka kwer government ni kae, to government di marach. Nwach, gima di marach e serikal affect all of us. Just a minute. Mane momiyo opposition nigi place mare in parliament. And it is good mondo jomani opposition otimati opposition. To kwanyal segregate community marwa nok nyal tiyo gi government. Nyaka wati gi government mondo those 5 years jite chulo osuru. So temo wuondruok tithagori e kor gweng' igwonyore gi pado. It's nonsense. Paul ka intiere kaunti ma Kisumu, thuolo marwe madhi karumo okinyi makawuono chenro mar ndiko jokanyo manyien mag duond buche dhi mbele counties mopogore opogore pacho kae. Kata kamano kapok watieko twak mar okinyi makawuono, ber mane ma ng'ato nitiere godo kata ma ng'ato nyalo yudo kapo nono ni odonje duond bura moro amora, obed mano mar ODM, obed mano mar UDA, wantiere kod MDG, kachiel kod kata DAP Kenya, wantiere kod Wiper, ANC, wantiere kod duond buche mathoth ahinya pacho kae. Ber mane ma japiny yudo kondikore kod duond bura manyalo konye e yo makare mar mondo mi en bende kaka japiny obed kaka jademokrasia kachiel kod wachni mogik. Paul. Erokamano ahinya. An adwa wacho ni parties gi wadonje ni mondo waket parties wa obed motegno manyalo wuoyonwa kata ka koro kamidware gimoro ne jopiny. Omiyo wan wacho ni ka wariwore kanyachiel, ka wan gi ywak, kata en sirikal kata en ng'ato, wanyalo dhi gi duol achiel tiwinjowa kaka jo party marwa mar ODM. Kata mana jo UDA, kata mana jo MDG, mane gimomiyo party bet mondo bed gi strength munyalo wuoyonu e konyruok ma jopiny dwaro. Kasewacho kamano tadwa wacho ni wan kaka ODM waonge mirima bila mawinjo ka ja UDA maluongore ni director nan godo, nikech wan wang'eyo ni wan gi jopiny kendo wawacho negi mana gik mowinjore manyalo kelo konyruok ka ji oriwore kanyachiel. Kendo wawacho pod wabiro wuotho kaka jatendwa Raila Amolo Odinga wuotho e counties gi te kowuoyo gi ji, kokwagi mana mach mar donje ODM mondo ng'i maslahi mag gi kaka
party osebedo katimo. To wakwayo jo UDA, nikech UDA masoko wa parties moko waonge go gi lweny. To UDA ni ema wan go gi lweny nikech gin gidwaro gik mahate, gik minyiewo gi pesa maonge adiera. Omiyo giwewa mos mondo wan wager party wa mondo chieng' moro biro konyo members ge ka wakao loch. Mogik tadwa wacho ni awinjo kaka Director Owino wuoyo, to wach mane wawacho ka ok en wach modok kuom family mar Odinga. Gimomiyo kelo mano kaendi, achaye kendo achaye kabisa, maka owinjo to dog piny mondo kwa werruok, nikech gima wawuoye ka en wach machama, oka wawuoye wach mag families. To ka ng'ato ore no biyo attack Odinga e public kama, tapano kia gimotimo. Owacho dhi mbele kowacho ni en gi blood relations. Wano ka wadwa winjo mago ka gin go to gidog gi wach kaka kamodonje to kiro kelnwa ka. Nikech kowacho demokrasi okowacho ni ka in jakom kata in director to nyithindi koro ok nyal chiemo, nyithindi ok nyal dhi skul ma ji dhiye. Aparo ni kanyo to do kwayo werruok kata ne chokruok mar joramogi moketo wakaendi, nikech koro kelonwa gima nyiso mana ni iyo wang' gi Odinga emomiyo dhi e UDA. Tema be jopiny osekwere no yo mane mobro luwo kod wuondo jogo nodwa register ji Siaya. Natieko kawacho ni wawuoyo to ok wawinjo maber ahinya kuom kelo personal attacks joma onge ka e family ma onge ka. Erokamano ahinya Paul Otieno, jakom ODM e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi e twak mara. Nakiso tuko wachni mogik ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono thuolo marwe morumo kotudore koda chenro mar ndiko mago jokanyo mag ODM e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano walalo Nakiso tuko ka intiere kaunti ma Homa Bay. En bende wagone erokamano kuom kawo thuolo mare obi e twak okinyi ma kawuono. Charles Owino, wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Gima wacho en ni wawacho wach siasa kae, wawacho wach political parties, and wawacho gimomiyo ji are moving from one political party to another. It's about democracy. Sama wuoyo about issue mar family mar political leader. Mana mapiyo piyo, yes, thuolo mar wasiru. Gima wacho, sama miya wacho wach mar political leader leader mar political party. En kanyiso impunity ma ODM osebedo godo. Gima temo explain, and that I explain with example mar impunity. Ano kanyal bedo bitter gi my cousins, but psychophants mag my cousins mamiyo pok wayudo telo nyaka sani kaka jaduong' Paul. Psychophants ino and failing to say the truth emomiyo pok wayudo leadership nyaka sani. Wasebedo in very good positions mondo wayud leadership. And awacho ni an kaka Owino, I have no reason okan kech mabro chunora ni mondo abed a psychophant mondo yaka yud a position. Mano kabitimo. As mar ariyo Paul an okan director, and chairman mar Kenya Institute of Mass Communication, and an coordinator mar UDA Siaya, okan director. Omiyo Paul, I have no apologies to make for nyiso joluo the truth and where they should follow. The history will judge us. Erokamano ahinya Charles Owino. Kia kwaseyudo Nakiso tuko e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano en bende wagone erokamano ahinya kuom kawo thuolo mare mar mondo mi obi e twak okinyi ma kawuono kaachiel kod in Paul Otieno ka intiere kaunti ma Kisumu, kod Charles Owino mane antiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi. Kanyakora Ramogi Juang gi kanye mwachopo godo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano duond buche sani nitiere oko kae ka gimanyo jokanyo manyien.
Bura in emiyalo kaka japiny Nyakwaramogi Ajwang' mar mondo mi ne ni donjo e duond bura mane. To duond bura midonje no biro konyi e yo machalo nade. To ng'ata kik ng'isi ni kik idonje ma kaluwore kod ma in eming'ad bura ki ina kaluwore nyaka sani wang'eyo ni siasa mar higa mar 2027 osemana chako. To kaka pile jopiny ema thego ji e debe. Nyakwaramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' makare. Elo jogo duto mabende oneno ni chenro ne obiro ne yo makare odiochieng' makawuono ne antiere kod nyawadwa Sharon Ong'ao wagoni erokamano ahinya director marwa mar odiochieng' makawuono Bob Wafula jomak picha jomak duol jogo mantiere TX wagoni erokamano ahinya kuom neno ni Nyakwaramogi Ajwang' oneno chenro ni e yo makare. Oriti masani nyaka kendo waromo odiochieng' makiny nyinga Joyce Oduor.